nitiere penjo machielo. Nitiere miyo moro mamomo kendo chiliel onge kata nyathi makonye uru ma to koro inyalo tim nang'o? Jali bende kondiko na nyinge namba ne to oketo ka inyalo mana nyisowa kotende gi gima chik wacho yu ma. Erokamano, kadwoko penjo no, mama man kod momo to kendo en chiliel, gisani to pok sirikal olando thuolo ayanga mar chako ndiko ji manyien. To koselandi mo wan kod geno ni dhi lande sasa en gimilando kaachiel gi jatend piny man god tekono mar lando kokadho kuom minister marwa. To koselandi ni indiko manyien, to wan kod kwayo ni ng'ama kama mondo tem ochopi kech wawuotho go kwada ne ji obi e ofis kech ofis samoro bor gi ng'ato. Wan mwawuotho e ofis chief ruoth ka ruoth. Koro wabro kwayo ni ng'ama kama kowinjo to mama ne ko ponitie to bi mondo kele kwa luongo barasa chieng' makama e gweng' makama bang' kosechiwnwa thuolo ni koro wanyacha kwa ndik ji manyien. To gisani to pok ochiw thuolo ma ndiko ji manyien. Joma nwandiko chon ka ema sani wachulo pesa. Erokamano. Mano bende penjo